ka wadhi nyime en ni kweth mar mine matindo mawuok e dho wath ma Nyangina e kar chung' od bura ma Suba North odonjo e pith mar rech e yor lony manyasani ka gidwaro bero ngimagi kod tieko midhiero ma joma mine manie sekta ma lupo osebedo ka kale e dho yedhe mopogore e alwora mar Nam Lolwe. Ali Abich nigi ler mathoth. Mine matindo manitie sekta mar lupo e dho wedhe mopogore alwora mar Nam Lolwe kinde ka kinde osebedo ka romo gi tembe mathoth e dho wedhe magitiye ma bende chwero cho kata mana ngimagi kaka yor tieko midhiero moko ma joko mine matindo e sekta mar lupo e Nam Lolwe. Moko kuomgi koro tiyo gi lony manyasani e pith rech ma opogore kod kit lupo manyachon mamiyo ginyalo chung' kar kendgi ma ok giyiengore kuom jolupo kaachiel kod weg yiedhi e Nam Lolwe. E dho wath ma Nyangina ka chud bura ma Suba North, riwruok mar mine matindo ma ong'ere ni Rusinga Nile Patch Youth Group timo pith mar rech e kejes mar jiwo yuto margi ka gin kod dwaro mar tieko midhiero moko ma joma mine manie sekta mar lupo osebedo ka neno. Nitiere gik mane wakale kaka mon matindo e tie nam. Niyudo ka ng'ato nyaka dhi kodi ni jaboya koko dhi kodi kata in gi pesa to kibi yudo pesa ok ibi yudo chik gimoro kaka rech minyalo dok godo e ot mondo ikonyri. Koro niyudo ka moko bende wayudo tuoche, jomoko bi yudo ka owere gi wuon fargi nikech koro gombo mar ng'acha miye mang'eny moloyo gima wuon fargi ne nyalo timore ne nyalo miye. Jo-Eco Network gi endi kobedo in partnership gi other organizations kaka Mastercard Foundation, Jo-ISA nokonyowa manyaka sani wachopo kama wachope ni nyocha gimiyowa cage ma worth 4.3 million fingerlings. Kwethwa kende gima noyudo sir mar chako pidho rech e kejes e dho wath ma Nyangina ka owuok e riwruok moko mar piny owacho Farm Africa ka omakore kod riwruoge mamoko makoro ne gikayo rech go wacho ni gin kod fungruok maduong' nyaka ne gichak chenro mar pith rech e kejes go. Ka ne nyabedo gi pesa kibiro e dho yie ok nyamiyi rech kionge gi boyfriend e yieno. Kionge godo idok adoka gi pesa nino. Wadhi ma wapidho rech makoro sani wa harvest. Wawinjo rech mang'eny kuonde moko wawinjo ni osetho kata moko osekwal. Nyasaye otimo mang'ono odiochieng' ma kawuono mwaneno kuma wachopeni. Ene wakwayo ni program kata partners mo support wa ni kade nyayudo grant moro nikech mondo wapidh rech obudho kapok watimo harvesting. To seche moko wan be lwetwa ni nono koro miyo wabedo gi challenges moko matindo tindo. Jogo ma osebedo ka miyo mine go mijing'o wacho ni dwaro margi en neno ni joma mine matindo kaachiel koro were e alwora mar Nam Lolwe odonjo e pith mar rech ka gitiyo kod lony manyasani manyalo konyo e bero ngimagi ka jatend dho wath ma Nyangina wacho ni mine matindo manie sekta mar lupo osebedo ka neno pek kendo chenro no biro miyo gichung' kar kendgi ma ok giyiengore kuom jolupo kaachiel kod weg yiedhi. Wasekreto opportunities ne nyithindo matindo gi maromo 10,000. Nyangina kae wachiwo ne Rusinga Nile Patch ne wamiyogi almost 4.3 to kawuono gitimo harvesting inyalo yudo gimoro milion 8 kata 10. Mine ma wan go ne ng'eny to omena ne tin no ginyalo yudo omena chuno ni nyaka nichiw dendi koro eka ninyalo yudo koro nyaka ne kelwa ma to gi pesa mo matin ma ninyalo migi mondo mi gikonyre go waseneno ka gini okonyowa ahinya. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoromogi polo kodudo to kipaji gogi piny bende kochido to en mana kiondko. Mane kit ngima mamoko kuom jogo madang'ni e boma ma Mombasa kale to chutho e dho dukni kod ginga paya magijotie. Mana kaka jafwambo marwa Joja